Erokamano ahinya. Ting' mar janyuol akeli e twak Raria Martin mondo mi imede paro bende gino ma Wycliffe Aloyo ooro kar kanyo, twak ma bende walose sani, konyo japuonjre yiero kos. Janyuol donjo kanye. Janyuol wacho ni adwa ni bed injinia Kaneru Ayoki. Adwa ni bed nas Kawayu Sharon Ong'ao. Ibed jafuambo. Itie Ramogi gi TV. To japuonjre ni pono nigi paro mopogore. Martin, janyuola bila ndilos kode yo machal nade. Gidonjo kanye to extend mane maja bedo kar kanyo. Inya yawo mic mari mana sani mondo mi ilosi kono kanyo ni pod isimo mic mari. To mane penjo mantiere sani ka iwinje achiel kachiel inyalo mana miwa paro. Martin. Erokamano bwana Cleophas. Kamedo e gima Dr. Wycliffe owacho. Actually nyithindo yudo shida mang'eny sana ni seche moko nyathi dwa timo ma to janyuol dwa notim course monono. Koro gima Dr. Wycliffe owachono ema be nanyalo wacho tanuoyo niya kata bed mana ni nyathi qualify nodonjo university sawa, janyuol dwa notim course A, ajin janyuol dwa notim kata commerce, to nyathi won dwa notim education. Koro seche moko jonyuol kaso ni nyathi ma seche moko iwachone ni kok inya timo course man go to koro kwa sapoti kese saina go be waseneno. To gima jonyuol onego bed ng'e niya nyithindo kata mana ji ni kod talents mopogore opogore. The fact ni an architecture automatically ok bi nyiso ni nyathina be nyaka bed mana tim architect. Nikech nyalo mare kaluwore kod talent men go nyalo bedo ni nitie course moro ma chunye nitie kendo men ga ability mar timo. Koro ne dwa kwa jonyuol niya kata kigaid nyathi itemo wuoyo gi nyathi mondo otim course moro to onego bed ni iwinjo pache kech nyathini wuon obende ong'eyo nyalo makore kod kaka onyalo winjo pek kata kotimo course ma onge chunye kata moko qualify malong'o. Anya cite a case achiel. Nitie nyathi mo manene ne agwasi to biro Pwani to jonyuol gi family duto no insist notim commerce. Koro notimo commerce nikech mano e gima jonyuol gi familia dwaro. Koro ing'e ni kotimo course to oyudo pek. Seche moko nyado pek makata semester achiel duto iyudo korem courses mag nus courses monego bed ni timo semester that imiye academic warning. Od seche moko nyadhi kamano to chopo kama kaka nyathini en odhi nyaka second year to yudo ka pek nikech ok perform maber nochuno nyathini duogo mondo owuo kod office mondo ochak manyien. Koro ineno mano opoteza pesa, opoteza time, no timo botieko to koro tieko higni 6 kar kawo higni 4. Koro wakwayo jonyuol niya sama nyathi wacho ni adwa timo mae ibende miye pachi ibe timo tem dwaro pach jomoko ma jolony mong'eyo mondo ka omiyo nyathini lain monego bed noluwo kod kasombe kod obe dwaro mamare to otimo gima en kod ability mar timo mobiro excelie kaka ne wachako wacho niya tich inya mana yudo kaluwore kod kinda mitimo kod barua miwuokgo. Koro nyathini mondo otim kinda og barua maber manyalo miye kata kodhi oko to oyudo opportunity kata mar interview kata mar tich onego bed ni otimo gima chunye ohero to en kata kod ability mar timo. Mane e kaka anyalo advice. Erokamano ahinya kendo ilero yo makare ahinya. Duogi